Garita nyako Ramogi korwa dhi kaunti ma Homabay. Spika mar od bura mar kaunti ma Homabay Julius Gaya ogweta okaw dong seche manok kende to MCAs pedho twak kata paro mar thiche oko ya PC odiochieng' ma kawuono. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homabay Alia Beach lero, MCAs 53 kuom MCAs 54 mag od bura mar kaunti ma Homabay ne oseketo kokgi e paro mar thicho oko Gaya e apisi. Julius Gaya ne oyier kaka spika od bura mar kaunti ma Homabay tarik 21 dwe mar 9 2022 kendo osebedo komno kuom thuolo mar higni 2 sani. Odiochieng' ma kawuono Gaya ne okawo okang' mar gwetao kendo weyo lemono bang' ndiko ne karan ma kojolo od bura no Huntington Day mana seche machuok motelo ne chenro mane MCAs nigo mar thiche oko e apisi. Kamoko kuom MCAs mabe ne ok dwa ni waful nyinggi ne okon achiel kuom gigo mane omiyo gidwa thicho oko Gaya e apise en ni ok osebedo kotimo maber gi MCAs e od bura no. Maling'ling' mane wayudo en ni okinyi ma kawuono romo nobede kinde MCAs gi Governor Gladys Wanga kaachiel kod Spika Julius Gaya kapok ne ogwetao mar temo pie weche. Kata kamano MCAs go ne oramo maumo gi piny nyaka githiche oko e apisi. Gino makoro ne omiyo okawo okang' mar gwetao. Gwetao mar Gaya ne olandi ne MCAs e od bura no gi jalup Spika Okinyi Sokomo bang' yudo barua mar gwetao mane ondiko ne karan mar od bura no. Honorable member, this is the copy of the resignation letter. Honorable members, I'm in receipt of the resignation letter by Hon Julius Gaya as the Speaker of this County Assembly addressed to the clerk pursuant to the provision of Standing Order number 14A1. Hon members, the Honorable Member Hon Julius Gaya appreciates the opportunity you gave him to serve this House as from second, third Speaker having been elected on 21st September 2022. Jalup Spika od bura no bende nolando ni komno koro dong thuolo bang' gwetao mar Julius Gaya nyaka MCAs betim yiero mar Spika manyien. Hon members, I therefore notify this House of the resignation pursuant to the provision of Standing Order number 14A3 and declare the office of the Speaker vacant. MCAs od bura no kinyi ma kawuono ne oyikore mar thiche oko e apisi kendo MCAs 53 kuom 54 manitie od bura no ne osiro wach mar thiche oko e apisi kata odoko ni paro matwak e wach thiche oko e apisi ne ok ochopo e nyim od bura bang' kane oriekore ma ogwetao ka jatend kweth mathoth e od bura no Richard Ogendo ne okoni mana MC achiel kende ema nodoko korka Julius Gaya. He had only the support of one member in this House. And Mr. Speaker, by deciding to resign, Mr. Speaker, I think that was the best he could do so that maybe this Honorable House could not bring those other issues, Mr. Speaker. Dwe mokalo duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ne oluongo Gaya mondo chopi apise gi manitie boma ma Kisii mondo mi ne odhi ochiw ler wi nonro moko maduolo ne time wiye. Alia Beach, Ramogi TV, Homabay.